Nairobi. Tend arita kwe alwora ma Nyanza kod ma kaunti ma Kisumu golo siem e wi rochruok mar arita kwe bang' kweth mag njore honore kendo chako keto ngima oganda kama tek e gwenge ma kono. Flora Moroa ma en County Commissioner ma Nyanza wacho ni apedha mager koro gidhi chako marakore kod jonjorego. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth kowuok Kisumu. Arita kwe kotelnegi kod Commissioner ma Nyanza Flora Moroa yango ni kweth jonjore sani osieko kendo sebedo kanego hinyo bogo ganda gino mamayo jodak e kaunti ma Kisumu kwe makare. We have noted with great concern the emerging acts of illegal gangs within Kisumu County who have recently been engaged in unlawful activities including extortion, harassment of residents, intimidation of business owners. Oyango ni nyaka sani kweth jonjorego moko auchiel gisediero ka ji 5 kuomgi osendhi. Apedha mager bende koro oko ni gidhi chako marakore kod jonjorego kaka yor kedo gi maundu e kaunti ma Kisumu. The security actors in the region take this development seriously and warn that illegal gangs will not be tolerated in Kisumu or any other part of the region. A crackdown is already underway and several suspects are in police custody. Ewi mano, oyango kotelo ni kuneda kaka ofunyo Jerusalem, Manyata, Obunga kod Nyalenda, ema maundu go etach, kendo gisingo ne jodak, ni kundego, ema gibiro timi apedho mager, marakore, gikweth jonjore, kendo neno, ni kwe, obiro duogo ewange. So far, 5. But there are many more who are out there and we are going after them. And we have identified the areas that are very notorious on this. Some of them that I may want to mention are Aufunu, we have Manyata, Obunga, Nyalenda. All criminal elements who are operating in these areas and threatening the peace of our people are dealt with. Komachielo, bende oyango ni weche kuom mag jamni medonya kendo siko medore piny maru. Gisingo biro keto nyong'ong mar rakruok gi njore makamago. We are made to understand that some of these people liars with the local, and we have that information and very good leads. I want to believe that the stock theft in Nyakach and of course the other areas is going to stop. Kamati ni koro kwayo jopith mondo beda kicha kendo konygi e cholo lipot mora e wi rochruok arita kwe. Bende gikwayo rowere mondo kik yeti kodgi marach kod josiasa mar nyayo maundu kendo mondo kik githor kawo chik e lwetgi e kedo gi jonjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Dakika 18 nyakora bungi bang' sa achiel mar odhiambo. Weche manyien mag ang'ich